Jalupo Gaima Safina Party Willis Otieno okwedo wach mancha ne jotend migepe Musalia Mudavadi owacho ma loko moko kuom pend chike kokalo yor ombulu mar paro kowacho ni mano en dok chien e demokrasia ma pachoka ni machienono geto mana chuogo thuolo mag tije ne ji manok kaka jotend migepe kod jalupne ariyo e kinde ma nengo mar ngima to nuro oganda Jokenya kanoloso e search finals mag tuke mag paka mielo disco futa e boma ma Siaya. Okil Willis Otieno wacho ni piny owacho mar Kenya Kwanza tich osetamo ni mar gionge kod okenge mag bero uchumi kod duoko pek mar ngima piny, to kuom mano gidwaro mana medo jotelo lemo. Gie kindeno jatelono nokwayo josiasa makaluo mondo othegre gi siasa mar manyo gai ma joluo kendo keto maino margi e bero ngima jopiny kokalo kuom chwalo dongruok. We are now proposing to amend the Constitution. We condemn any amendment of the Constitution to create positions for legacy politicians. Musalia Mudavadi cannot tell us that we amend the Constitution to create a position for himself or PSC. We don't want that position. How does it affect, how does it impact the people of Kenya? This attempt to change the Constitution must be rejected, and we focus primarily on the best interest of the people of Kenya. And where we are, the Kenyan people are king, and everything should be done to entrench the Kenyan people as the kings. We reject the old politics. We are in a new era which must be about the best interest of the people.